Margi. In ang'e ni nisebedo kiluwo kaka chenro mar yiero nochakore kochakore chieng'no ma bende jo Kenya noluto ombulu tarik 9 nyaka odiochieng'no ma bende noland duoko. IEBC notimo tijgi e yo makare koso in korka kori neno ni ponono nitiere mibadhi moro kata be ok nodhi e yo makare? Erokamano Joyce kuom penjono. Mokwongo daher mondo akon jowinjowa ni Gimoro amora ma IEBC onego bed ni timo nyaka otim kaluwore gi chike manitie. Kendo gimoro amora ma gitimo are ne gichak yiero nyaka chieng' ma koro yiero orumo, nyaka gitim kaluwore gi chike mondiki. To an kaka anene, chike mondiki kaka nitie sani, omiyo IEBC gik mang'eny monego bed ni otimo. Achiel kuomgi en keto policies ma maketo kaka election inyalo tim in a free, fair and a verifiable manner. King'iyo gik mano otimre IEBC, an aneno ka wang'ni to IEBC notemo. To achiel kuom gik ma nyaka wang'e en ni temo mar IEBC nyalo bedo koso timo ne ng'ato ang'ata ma nigi ng'ur. Koro an aneno ka IEBC temo to notemo, to ka wayudo evidence nikech gik ma ogai ma mar ODM owacho gin kaluwore gi evidence mo opani en go. Koro apani kokelo evidence ekoka wabo ng'eyo ni IEBC notimo gini kaluwore gi chike kata kaluwore kata ok ne gitimo kaluwore gi chike. E kamano. To kata kamano wawinjo ka ogai mar Azimio la Umoja One Kenya chik bende oyiene ni kapo ni entiere kod ng'ur to onego bed ni ochwalo ng'ur mare e nyim doho mar mondo mi